Machiegni nyakoro mga jwang'o dhiyo makawuono asingoni ni wachako kod nonro man motenre kod tuo mar ayaki kata kedo kode nyaka ne oyudre pacho kae. Higa mag 1984 lendo nochopo ne Jo-Kenya ni kute mag ayaki nochopo e pacho kae kendo ne ofwenyo ng'ato mokwongo. Kiondko nogoyo Jo-Kenya kendo luoro nokwako piny Kenya nyakoro mga jwang' makone gi kocha ka kwede nomedre e kinde matuono to ne medo landre. Jochiw thieth mayudre kama tek to ka ok ging'eyo yo mana ginyalo reso godo midhiero ma kamano. Oganda ne tho bang' gamo kutego kendo mano ne okelo luoro. Sani Kenya osego higni 40 nyaka ne tuono luare pacho kae kendo okenge osebed ka iketo mag tieko midhiero mikelo kod tuo ni nyakoro mga jwang'. Nwanyisi ni waiko ni nonro mano motenre kod kaka landruok mar tuono osebedo. Nitiere report mogol gi duol makedo kod tuo ni e pacho kae NSDCC report manogol 2023. E report ni nyakoro mga jwang' gwenge ma Nyanza motelo e landruok mar kute mag ayaki ka Kisumu County nitiere kod ji mantiere kod kute mag ayaki mar 135,550. Landruok mar ayaki e kaunti ma Kisumu ochung'e 11.7%. E kaunti ma Homa Bay ji mantiere kod tuo ne gin 109,786 ka landruok mare ochung' e 10.6%. E kaunti ma Migori ji mantiere kod tuo ne gin 106,3 kaeto ochung'e 10.4%. Mano kanyo landruok mare ochung'e 10.4%. E kaunti ma Siaya nyakoro mga jwang' jogo mantie kod tuo mar ayaki gin 93,368 ka landruok mar tuo ne kaunti ma Siaya ochung'e 9.8%. Bende kapod wang'iyo landruok mar tuo ni kotenre kod report no mar NSDCC 2023 atamalo mar 54 mar ji manyien ma ogamo ayaki nitiere counties machalo kod Nairobi, county ma Nakuru, Homa Bay, Siaya, Kakamega, county ma Kisumu, county ma Migori, Uasin Gishu, Mombasa, Kericho. Ka pan nyakoro mga jwang' thoth jogi gin nyithindo gi rawere masani higi nie kind higa 10 kod 19. Kwa dhi mbele kabine pod wang'iyo report makamano nyakoro mga jwang' rawere magamo tuo mar ayaki hikgi nie kinda 15 kod higni 34 kama en atamalo maromo 73. Nyithindo mano gamo ayaki e tuo mar higa mar 2023 kwan gi romo 3,743. Report makamano bende nyiso kacha ni nyithindo matiyo gi yath mar ART sane kwan gi romo 48,000 e pacho kae. Landruok mar tuo ni koya imiyo nyaka nyathi. Kaluwore gi report mag 2023 en 7.4%. Higa mar 2013 ne en 10.4%. Ma en dok chien nyakoro mga jwang' higni 10 bang'e manyiso ni Kenya go okang' makare. Eno ni tuoche mag tuo makama ok olandore koya ir min nyathi kodhi kuom nyithindo matindo. Nitie medruok radok piny mar jogam ayaki 2013 ne gin 101,448 ka higa mokalo mano higa mar 2023 ne gin 16,752. Kon makama bende odok piny gi 83%. Ma ranyisi en ni geno ntiere kendo ma en mijing'o mar ne okenge mikawo mag kedo kod tuo ni dhi makare kendo gin gik mowinjo bed ni medo kasi kaka ndalo medo dhi. Ji machamo yath mageng'o teko mar ayaki gin 1.377. 1.377 mano oganda matiyo kod yedhego nyakoro mga jwang' ka ji matho nikech ayaki odok piny gi kata ji matho nikech kura ayaki odok piny gi 48%. Bende wang'iyo landruogno kapod wagoyo report mar NSDCC kedo gi tuono. Ji matiyo gi raboyunga omedre gi 14% ka bende tiyo gi yedhe mag PrEP ochung' kacha e 61%. Mano nyakoro mga jwang' en ranyisi ni okenge ma osebed kiketo makedo kod tuo ni kendo neno ni oganda okony kotenre kod midhiero mawuok e tuo ni gin okenge mosebedo katiyo. Waneno ka kwan go dok piny kendo manyiso ni oganda medo bedo kod ngima makare. Mano en report mogol gi duol no makedo kod tuo mar ayaki e pacho ka nyakoro mga jwang'. Pod wantie kod report mamoko e chenro ni mar Rimore. Oganda Jo-Kenya noriwore kanyakla e nyasi mag higni 40
nyaka ne tuo mar ayaki chak landore e pacho kae. Nyasi maduong' no bagi alap manyayo kama no bagi ng'wech kod tuke mamoko mag hingo odiochieng' makama. Nyasi mag nono ywayo ote kara no onywako ote kowuok kuom jotelo manotene gi jatend migawo mar thieth Deborah Baraza. Ote mare Baraza wacho ni en kinde makoro nyaga Kenya go okang' magrango kaka inyal chung kata onyalo chung kende e jiwo lwenje makedo gi ayaki. Wacho ni keto geno kuom pinje maoko kelo pek ne Kenya ni mar pinje go thoro keto obadho kendo moko loko nyaka chikegi. Bende gijiwo jopiny omak motegno lwenje tieko ayaki. This is one case that is going to derail our process if we are not careful. We have to be ambitious to end AIDS by 2030. If we are not, we will not end AIDS by 2030. It is time we had honest conversation on self-reliance and charting the path to a sustainable HIV response. We are calling upon everyone to celebrate the 10 years of success, but to refocus and purpose that we shall stop being silent about HIV. We shall talk to our children.